Waziri mae kama ne gi chandruok nikech ng'eny gi nyiso ni pok onyis gi moro amora to dong ndalo 4 kende to giwuok. Coordination mutimo ni bochomo kuro. Kuonde ma pok otunde pod wabotundo kaka kinyen chieng' tich 4 mano wadhi make sure ni tundo ne gi te kuonde ma pok otunde. Wabo prioritize mano. Mano chenro mokuongo mar keto gi kuonde ma ginyalo jote. Chenro mar ariyo michaki wacho en reintegration, ma dho ngere luongo ni reintegration, mano duoko gi kuonde mane giaye kata kuonde maber berie. Serikal county ng'ama ode nolal, ng'ama ode ula noywero molal te. Mano ng'amida konyo nang'o? Nikech ok inya duoke kama noaye nikech kama noaye no onge gimoro. Be serikal oseyudo negi e kamoro ma gidhi dake miwacho negi ni koro mae kama udhi dake. Kuonde ma giaye ka pod pi nitie ok ginyal doke nikech mano wachal joma witogi. Ok wanyal timo kamano. Kaka county government wan gi halls mang'eny. Sani mago ema nyaka koro watigo. Wan gi social halls, several of them. But gima ber en ni kaka level mar pi dok chien nitie mosechako dok. To motamore ahinya to nyaka wayud kuonde mwaketogi. Ok wanya ketogi kuonde ma gibohinyore. Mano ok nyal timore. Waziri, gima bichak miyo chuny ji go kibaji en tuoche. Buse bede gi jolony magu monyiso mokoronu ni akama kama tuo ilani dhi biro nyaldiema moro dhi biro to teme ang'o mondo mi nyithindo kik hinyre kata jomodak e kuonde go be. Kaka county government, department wa mar health is on the standby. One called health centers in all the wards. To gin kod daktache gin gi clinical officers, wan gi community health volunteers matiyo closely gi jogi. Wasebet kwa hold medical camp. Kwa watiyo machiegni gi jo Red Cross. Koro mane kaka watime. To nitie partners moko mabende konyowa nikech sani tuoche mag pigi, waterborne diseases ng'eny. Koro mago be watimo mondo wa ensure ni ji modho pi maler. Mage kaka watime. To waloso medical camp. Kata mana sani, jo Red Cross nyose konwa ni from Monday gidwa chako timo medical camp. Kech waterborne diseases go ng'eny. But Department of Health is on top of mano. Waziri, kugo kwano to pesa di musetiyogo e midhiero ni to pesa di mudwaro. Nikech nya winjo ka jomoko wacho ni onego koro ji ochak go solro. To kata kitimo solro en pesa di midwaro. Pesa di musetiyogo kaka sirikand county ta di mudwaro. Kalure gi kar chiemo wasetiyo gi close to $1,12,000. Mano en chiemo ma gin the non-food items kod mamoko go. Makoro chalo kaka blankets kod gik mamoko mwachiwo. Mano ma county osetiyogo. Mar ariyo, county osebet ka yawo aoche. Ma osetiyo gi pesa mabe mang'eny. Nikech mano wakelo machines on the ground, sometimes wa mobilize kata mana laborers nikech pi ng'eny nitie kuonde ma kata machine ok nyal donjo sani. Koro mano be watimo. Kaito gi kodi